Malwenje go omako, oyudo ratiro, kendo ok thagruok mar paro. Otieno Joab, Ramogi TV. Jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Homa Bay ochako romo mar ndalo adek mar lalruok ewi kaka ginyalo tiyo kanyakla mar konyo duoko chien kata tieko midhiero moko ma sikunde osebedo ka kale kama oting'o wach mag ng'anyo mag jopuonjre. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler ewi wachni. Romo no mar ndalo adek ma obagi e skund yawuoyi ma Homa Bay ka chud bura ma Homa Bay Town okelo kanyakla jopuonjre, jopuonj, jokanyo sekta mar somo kaachiel kod jolony e sektas mamoko mar lalruok ewi okenge monego bed ni keto e bero sekta mar somo e kaunti ma Homa Bay kod tieko midhiero moko ma skunde osebedo ka neno. Direkta mar somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Ahemba wacho ni bende gimiyo jopuonjre thuolo mar wacho pachgi e gigo mamulo sekta mar somo kod manyo kaka ginyalo tiyo kanyakla e neno ni jopuonjre obedo kod kido makare skunde magisome mar tieko midhiero moko machalo weche mang'anyo e skunde. Day one was putting a lot of focus on the learners. So today you realize that the audience was more composed of the learners. Why is it that the values of our children is getting eroded? You realize our children are burning schools. They are burning, in the olden days, burning school was equivalent to killing. So why are our children engaging then in murder? That is the question that we ask ourselves. Jotend jopuonj madongo e skunde mag primary kod mag secondary county ma Homa Bay wacho ni dwaro margi en keto winjruok makare kind jopuonjre kaachiel kod jonyuol e neno ni ogeng' chandruok moko ma skunde osebedo ka kale. Koro odiochieng' mokwongo kawuono ne waluongo nyithind skul mondo wawuo kodgi mondo wawinjre ni to en ang'o monego watim kata magombo mondo watim mondo ka kiny wawuoyo gi jopuonj to jopuonj bende wapim go wach kendo kwachako wawuoyo gi jonyuol bende wapim go wach nikech weche ne ok dhi maber. Gik mosetimore machalo gomo ginego ok morwa kaka jopuonj. Want to say that as we move on tomorrow and Thursday, we hope for the very best, and in the near future Homa Bay County will be a model county, a county that can be envisaged and people can learn from. Odiochieng' mokwongo mar romo makamano bende komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem kod jakom jodong luo e kaunti ma Homa Bay Apollo Bwana ne ojiwo jopuonjre mondo obed jogo ma joluor ka githegore kod timbe moko manyalo hinyogi. Whether they have any issue, they should maintain discipline as required and shun misuse of drug abuse and substances, which is the cause of all vices that we witness in schools. And we have also encouraged them that we initiate a community policing within the school, the students and the teachers and the parents. Wang'eyo ni skunde mang'eny e county waka to gi Kenya mangima osebedo kiwang'o odiochieng' kodiochieng'. Mae kaka elders kata kaka jodongo wapenjore tang'o madhi nyime kuom nyithindo. En romo no endo mane geto neno jokanyo sekta mar somo bedo kanyakla mar kolo moko mosebedo ka juko skunde kod neno kaka inyalo konygi mar neno ting' malo ng'eny mar somo e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kowere kod mag somo nyakwara mogo wadhi motende kod weche mag thieth gi chudo. Maromo ute thieth